government orang kaka nyalo nango jok manyalo chiedho ji. Kapod wantiere weche mag thieth, jolony matimo nonro mag thieth kata scientist koro yango ni sub kaonti ma Seme, Muhoroni, Nyando kod Nyakac ema tuo mar lewre mogoyo tach mong'ere kaka Bilhazia. Jolony mawuok e kar timo nonro mar Kemri koro wacho ni mae timore nikech gichiegni kod nam lolwe kendo gikoso gigo kaka chope ma dhano nyalo konyore. Ten kaonti kokalo Migao mar thieth koro dwaro ni omed maine kedo kod tuochego ma ohinyo jwang'ni margi hinyo oganda mathoth. Yeah, in this particular region, we know that Lake Victoria is the main source of transmission. Of course, we've seen an inverse relationship between prevalence of infection and proximity to the lake. So communities closest to the lake have got the highest prevalences. So if you look at those, most of them border the lake. So my plea would be for the Department of Health and Sanitation to take, to see how it can be able to help the communities, especially address issues of sanitation, provide toilets that are improved, and of course those who do not have toilets to have them. Kuchimo wuyo kuomgi en tuo miluongo ni laremo to gi tuoche mag njofni. Jomoko luongo ni njofni, jomoko luongo ni njokni. Ng'enyne gin tuoche mabet e ich to samoro be ng'ato nyalo laremo. Koro ne watimo gimiluongo ni mapping mondo wang'e ni gin kanye. E weche mag somo